Ogai mar ODM Migosi Raila Odinga ne otimo wuoth manenda achiel kachiel ayanga ma kotiyo koda ka Gach, Ayugi kata train. Maendi en kinde mokwongo sani endi koro gima kwano ne timre bang' higni 15 nyaka nyicha ne kambi nendo mar Kenya Railways ne chak chenro mar tero oganda e masawa mar Kenya. Raila ma bende koro tenre koda ka gavana nendo ma Kisumu kanyakla gi jotelo mamoko ne ochopo Kisumu kendo ne giyawo stesend nendo mar Gach Ayugi nendo achiel kachiel ka koro oganda bende ne oyudo thuolo mar twak kodgi konyiso mondo mi giwuog oko gikawo ombulu e romgi nikech koro kuom sani endi mano kende e gima biro konyo sama koro mondo mi oked kod jomoko e laro kom nendo matelo mar piny Kenya. Kambi mar Kenya Railways njano chako chenro ni achiel kachiel kaka mano nendo mar reso oganda mang'eny masani ndi koro ywak malich ahinya kalore kod nengo mar wuoth masani ndi koro medo mana dhi malo koganda orie pacho mondo mi giriwre kanyakla gi jowadgi e Christmas. Gimiluongo maritime economy enamka. Kendo wadwa develop miluongo ni blue economy enamka. Winja, ono namo ni okel mwandu ni jithurwa. Winja, tae bende, miwani kacha, waseka olo kanyo eka lupadeg, wakimiluongo ni special economic zone. Winja, kuro kanyo, wangi kembe moseikre prabich, wadwa kero factory kanyo. Neburo loso, yien yath mithiedho ji, buro loso kanyo. Nyocha osebedo ka pile pile, udani ani baba wugoko. Baba wugoko. Ncha wacho ni an orga kinyi, okane mudha layo. Inyo. Kamu iwadu pile pile. Osika sika odwari lweny. Odhiyo pudhulu mukete wi. Silinga linga. Mwendo kinga mangoro. Kunyase kone oko. Uija. Tadwani ya kabedi gi wanajeshi mutegno. Wanajeshi magbaba. Uija mer. Wanajeshi magbaba yakabirigi bunde kakilisasi. Nyaber. Bunde en kipande risasi en kura. Winja. Nyocha ne okel mach ma kura ka. Nyocha kawre mna kidam. Koro dwe makinyni gidogo kendo. Adwani mno kae manga moko kawo to chiemo.